Higa achiel bang' kao lemo mar jakom komiti mar bajet od bura mamalo, jad bura ma Lego Usonga Samuel Atandi wacho ni piny Kenya osegoyo kengi mararieya ahinya to hebero chumi kod duoko piny nengo mar ngima, komedo ni mano en lek mane ogai mar ODM machon Raila Odinga ne nitiere godo, mano miyo gidonje sirikal manyonda mar Broadbase. Kata kamano jotelo no wacho ni dwaro ponitiere madino rode mag mibadhi mowacho ni osethiro piny Kenya kuom kinde malach. Jafwambo Steve Abiko nigi ler. Tarik 12 dwe mar adek higa 2025, jaod bura mamalo nolonyo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro e lemo mar jakom kamati mar bajet kendo keto lemo machweno e lwet jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi. Bang' chwoyo kom e bajet ma hik manyonge ma 2025 2026, jatelo wacho ni oganda jo Kenya osechako yudo fuong'ruok kendo chumi mar Kenya bende lokore, ni mar gwenge duto yudo pok mar omenda maromre maonge nindo konchiel. Jo Kenya ne feel ni yo mipoge budget pok budget maber. Nitie kuonde moko jomoko nwango budget mang'eny to jomoko ok yud. Koro mana achiel kuom weche manobiro momiyo ne jood bura neno ni onego gol jakom ne kanyo chon. Nikech ni wacho ni en okawo budget mang'eny otero purgi kucha to kuonde moko to oweyo. Mano be en adier nikech for example kirango kata mana gik ma jo Kenya tich ga ahinya e weche mag budget gin kaka infrastructure development vote, kaka pesa mabiro miloso go weche mag infrastructure, weche mag barabara. Inyalo ni higa mokalo ma 2024-2025 pesa mane oket Murang'a i weche mag barabara ne around billion 7. To kibiro siya ne wan gi zero. Twak mare gi Ramogi TV, jatelo wacho ni gowi moyo trilion 11 ma piny Kenya oseolo osethiro dongruok, ni mar onge ng'ama nyalo pimo kaka thoth omenda no notiyo. Wan mondo wares our revenue locally, nikech okonya rely on others. Jo pinje ka be nigi issues mag gi, gibe gin gi needs mag gi. Mabe gi sirikande go jo piny nigi pressure no kunyal kao taxes wa, no gi fund go other governments, kata no gi fund go other people. Wakunga lost our own country. So that's why sani wamanyo ka konyo raise our own money internally. Kisani kirango this financial year, pesa madwa hola about $1 trillion. 70% of that money will be domestic borrowing. Mibadhi kod tiyo arietha gi omenda jopiny bende gin midhiero mokwako sekta no, ka koro giketo kenge mopogore mag dino rode mag mibadhi. Watimo manual procurement. Nchwa dwa temo manual procurement, nchwa kelo gimiro electronic procurement. Manji be ing'eyo ni osebedo go problem. It was a new system ane wakelo to ne gi challenges implementation. Though sani it is successful. If it apply tender, iketo documents ni system analyze. Tender iketo quote billion 2 na to quote billion 1 bane ka ibedo analyze ma wakiani ni ng'ano. E kinde no Atandi nokwedo jogo makete ratil gi jakom budget machon Ndindi Nyoro kolero moko kuom dongruoge magisechiero kuom thuolo mar higa achiel e apisi. Okwanyal pimre go kuche in many ways. Wasebedo independence for 60 years. Donge. So out of 6 years, 35, jogo osebedo ka control the economy ma Kenya. Nido ka waloso lam Luo Nyanza. Luo Nyanza nyo waketo about 38 new roads. So Siaya County wan almost 9 new roads. Komachielo, Atandi nopuoyo kang' manyocha kuku mar duond bura mar ODM okawo mar chako twak gi duond bura mar UDA mar manyo yore mag loso sirikal higa manyien. Ken ng'ama ni odhi budho gino for long. Bura stability and transition. Mane gimo brutimo. Ni bade ni bed ni bang' Raila wakaw kata ng'ato kata achiel kuom deputies go mwaketo. Party Electoral Secretary. Joluo must understand ni we have ended up in opposition by mistake. That's not what we are always aiming at. So Joluo, you must feel proud nini serikal. And wherever you are, kaini skido nafasi serikal, go in and do whatever you can do. They occupy government position, tikode for your benefit, my family mari, and benefit maru Uganda Lugomio. That mental siege, Ija Luo is doing a mistake by the serikal no nyakawa discard. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.